Kwa dhimeli nyakoro mgajwang jonyuol mag nyithindo man kod ng'ol mar koka kobongo tiyo kata autism gidhongere kaunti wa Migori wuokoko mar kwa piny owacho mamalo kod mano mar kaunti mondo los ute mabiro konyogi e thiedho nyithindo man kod ng'ol. Kane gilose sub county kinde ma piny ngima hingo odiochieng' ng'ol mar koka kobongo tiyo, Caroline Kisuge ma en achiel kuom jokedo ne ratich jotuo mag autism koni piny Kenya onge kod skunde manyalo rwako jopuonjre man kod ng'ol ainagi. Bende Elizabeth Akoth ma en janyuol ma nyathine kale midhiero ni ywak ni yudo japuonj mabiro bedo kod nyathine skul bedo matek, omiyo thothgi thoro weyo somo. We are still finding it difficult to advocate for children with autism because of a lot of barriers that are happening on the ground. Most of people are not aware. Acceptance is also a problem. So we are organizing this day so that our people can know that there is autism and intervention measures that are there for autism, placement options that are there, identification of autism in the society at an early age so that we can help our children with autism. The prevalence of autism is very high, 1 to 25, meaning that in every 100 people, there are 25 with autism. So that's a big number. So it's growing day and day. It started with 1 to 400, 1 to 200, now it's 1 to 25. So the teachers are very few in school. You find, like in my case, I have 35 learners, 2 teachers only.